Nyakoromo geno ni odiochieng' mari mar nyasi mar skuku mar Jamhuri no dhi kodi maber ka bende piny Kenya odiochieng' ma kawuono dhialo Jamhuri Day mar 62 kama chenro mopogore opogore odhi nyime kama oting'o nyaka dhialo mosenindo Raila Amolo Odinga. Bende odiochieng' achiel tok gol duoko mag KJSEA thuthni nitie koni kod kocha e kind jonyuol ma bende nyithindegi notimo penj to nyaka gi sani thoth jonyuol pok oyudo ler ewi kaka ichiwo maxing ne penyno mar KJSEA kaluwore ni thoth jo Kenya ong'iyo koda lai machon mar 844 kama bende ne en ni chiwo duoko aching' ka nyathi kata ka japuonjre yudo A koyudo B kachiel koda maxi moyudo. Lokruok makamano koro pod kelo midhiero e kind jonyuol ka bende king'iyo mbui magwa kata mbui mag oganda tiyudo ka thoth ji ma bende samoro galore kata wuondore gin jolony temo chiwo ler ma ok ni adiera kaka od fwambo mari wabiro temo matek man temo kelo jolony e kar sade kanyo wan gi jal achiel kuom jolony mar mondo mi ochayo tem doyonwa kendo nononwa tiend penj mar KJSEA. Gima duong' ma nyaka ing'e en ni duoko makamano osenywak duto mano duoko ma japuonjre ni godo kama oting'o 20% mogol e penj manotime grade 7 kod 8 kachiel kod 20% mar penj mar KPSEA. Omiyo duoko miyudo no en duoko chutho kendo ibiro yudo ler achiel kachiel kotenore koda gima gino onyiso. Nyakoromogi adwani mondo mi wawinjane weche ma wamiyo pek. Mumesema ipatiwe jina la Raila Amolo Odinga International Stadium. Nimewasikiza na tukikamilisha tutafanya hivyo. Alap tuke matalanta koribiro minying mosenindo Raila Odinga kaka chiel kuom dhiala moyudo kawuono e nyasi mar Jamhuri. Mucho buse muka nyal tiyo mang'eny sani. Nyathina ne mana expect nyalo kony. Koro dhi moko konya onge ng'at manyalo konyo. Jogo mane yudo hinyruok kata wito joheragi e kinde ng'anyo mag Gen Z kwayo sirikal mondo ng'igi gi wang' mamuol mondo mi giyud chudo kaka nosingnegi. Odiochieng' achiel tok gol duoko mag peny mar KJSEA, moko kuom jonyuol nigi wich bar e yango makare duoko makamago. Machiegni Nyakoromo gitudri kodwa namba mar ote machuok en 23600 kao kamano bende wayudore mbui mag oganda mopogore opogore yedwa achiel kachiel e mbui mar Facebook, mbui mar YouTube, yedwa kanyo e mbui mar X kachiel koda mbui mar Instagram. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako en jatend piny William Ruto otelo ne jo Kenya e dhialo nyasi mar Jamhuri mar higni 62 kendo keto peke wi lek mare mar golo piny Kenya e otego mar pinje ma eka dongore nyaka pinje madongo mag ruodhi. Ruto yango ni bang' sirikal mare keto e tim chenro mar bugo fuko jo Kenya kod omenda, bero chumi, yaro dero mar thieth kod kelo lokruok e sekta mar somo, kidoromo mar Kenya goyo riti ne pinje ma eka dongore. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa. Gi weche mag jodongo ni kama iluokorie okitwoe, jatend piny William Ruto onyiso oganda jo Kenya ni piny Kenya oikore mar chako safar manyien mar bedo e mesa achiel kod pinje mag ruodhi. And having ensured that we are carrying everybody along, we now have both the opportunity and the firm foundation to charge forward into the next chapter of our national journey, Kenya's economic freedom. With the measures we have put in place to restore dignity, inclusion, and opportunity, we must now press on. It is time to step up from the bottom up, charging forward full steam to economic freedom and take Kenya to a first world economy. E alap manyayo National Stadium e bore Nairobi, e kinde nyasi mar dhialo higni 62 nyaka ne Kenya yud loch mongirore, Ruto olero ni bang' sirikal mare bero uchumi, keto chenro mag keto pesa e ofuko mag jopiny, kelo lokruok e sekta mar somo kod bero weche mag thieth, piny Kenya ni thuolo mar bet e mesa achiel kod pinje madongo mag uchumi. As more students live in decent accommodation, as more traders conduct their business in dignified settings, and as more public servants get access to housing, we are fulfilling our constitutional mandate. And with that foundation,
secured, we are ready to walk with all our people into the next chapter of economic freedom. Ladies and gentlemen, through the bottom-up economic transformation plan, we have consolidated the gains of political independence and the democratic freedoms. Ruto oparo ne jo Kenya ni kata pinje mosedongore ka Malaysia kod Singapore duto ne ntiere okang' ma piny Kenya nitiere sani omiyo jo Kenya nyaka ikre mar banu sati kendo tero piny Kenya mbele. Prosperity was not handed to them. They reached out for it. They rejected the ordinary. They refused to be prisoners of their circumstances. They believed in themselves and invested in their people. They were patriotic to their nation's cause and demanded excellence of themselves. Safar makamano biro yiengore e weche adek madito, bero weche mag somo kod timo nonro, keto aluora man kod kwe, achiel mar jo Kenya, kod chiwruok mar jo Kenya e bero pinygi. For no nation can prosper in an atmosphere of disruption, violence, and criminality that leads to economic sabotage, destruction of property, and loss of life. Kaka yo mar chako safar makamano, sirikal dhi miyo pek chenro mar bero weche mag wuoth kokalo e kongo apeyni manyasani yawo paw ndeke maduong' ma JKIA, kunyo yewni madongo maromo 50 kaachiel kod yaro dero mar teko stima pacho kae. We have mapped out 2,500 kilometers of highway for dualing and 28,000 kilometers of road across the Republic for tarmacking. Mana kaka ondiki e muma maler ni gimoro ka gimoro ni kod thuolo mare, jatend piny William Ruto oramo ni higni 62 tok Kenya yudo loch en kinde makare mar piny Kenya goyo okang' maduong' kuom pinje meka dongore nyaka pinje ma osedongore. Chris Owino, Ramogi TV, Nyayo National Stadium, Nairobi. Kapod wantiere weche mag jamhuri ni mosenindo Raila Odinga omed puo ka jal mane okedo ne demokrasia ma pacho ka kod ratiro mar oganda. Chal ma bende no chiwo geno ne oganda ni piny Kenya nyalo yudo lokruok kendo sudo nyime e yor dongruok. Ma e kinde nyasi mar 62 mar jamhuri mano bagi alap manyayo bore Nairobi. Jafo mar Wefinya Kidi oyuore nyasi makamano kendo ikonwa siganani. I now respectfully urge all of us to join me in observing a 1 minute of silence in honor and remembrance of the Honorable Raila Amolo Odinga. Ne en jasiasa marahuma, jasiasa mahumbe ne lach, kendo nong'ere piny Kenya, pinje mag Afrika, kod pinje maoko. E kinde nyasi ma jamhuri kawuono, ma piny Kenya odhialo higni 62 nyaka ne yud loch kowuok e lwet jo wagunda, jatend piny William Ruto odhialo kendo paro mosenindo Raila Odinga kaka jal manochiwore maneno ni piny Kenya yudo thuolo machung' kar kende, nyayo kwe kaachiel kod demokrasia. Raila devoted his life to the pursuit of freedom, justice, and peaceful coexistence. His courage, resilience, and unwavering belief in the power of the people shaped defining chapters of our national story and inspired generations to believe that change is possible. May his spirit continue to guide our nation forward. Ruto odhi nyime mar lero kaka chia mar mosenindo Raila Odinga emano konyo Kenya yudo katiba mar higa 2010 kod loch gwenge, gigo ma osekonyo ahinya e chwalo dongruok. Jatend piny Ghana John Mahama mabende mane wendo modhiale nyasi jamhuri ma higani oriwore kod Ruto e chiwo luor mare ne mosenindo Raila Odinga. His resolve, as well as the resolve of our forefathers, gave us the 2010 Constitution, a charter that restored the sovereignty of the people, restrained imperial power, entrenched rights, and devolved government and authority to the grassroots. Accept my personal condolence and the sympathy of all Ghanaians on the passing of a great statesman, Mzee Raila Odinga,
May God grant him peaceful rest. Mahama bende omedo ni nyasi ma jamhuri en yor paro kendo chiwo luor ne jogo mane okedo ne pinje Afrika chung kar kendgi manie achiel kuom gigo ma osechwalo dak maber e kind jopiny Kenya kod Ghana. En osiep mane nie kind Prime Minister mar Ghana machon Kwame Nkrumah kod jatend piny Kenya mokwongo mosenindo Jomo Kenyatta. The friendship between our independence leaders, Mzee Jomo Kenyatta and Kwame Nkrumah, has become an enduring flame that has continued to bind our two countries together. Our forebears won us political independence. It is the responsibility of our current generation of African leadership to win economic independence and prosperity for our people. This event is very important as it represents values that a nation together, freedom, dignity, and the right to shape one's own destiny. This generation will never pay fully the sacrifice and the debt of those who paid the ultimate price and sacrifice for the independence of our country. Mr. President, fellow Kenyans, we will also not pay fully the debt imposed on us by those who fought for the expansion of the civil and political liberties that we enjoy today. Kata ubedo ni osenindo Raila Amolo Odinga pod medo ne re nyasi mag piny owacho kimedo puoye kaka jal manokonyo kedo ne demokrasia. Efinya Kide, Ramogi TV, Nyayo National Stadium, Nairobi. Kamano bende alap matalanta maigero e boma Nairobi ibiro lok nyinge kendo luonge ni Raila Amolo Odinga International Stadium. Ma en wach mogol gi jatend piny William Ruto e kinde mane ogolo twak mare nyasi mar jamhuri kawuono. Mana ka jafwambo maro James Opondo lero, alabno gedo mare geno ni biro rumo higa manyien kendo biro bedo gi thuolo mar ting'o ji maromo 60,000. We only ask you for one more honor. Ile stadium yetu ambayo inakuja kubwa sana 60,000 capacity. Tunaita kwa kizungu magnificent. Tunaomba kama chama hiyo ikuwe na jina Raila Odinga Talanta Stadium Nairobi. Eiko mar mane en Prime Minister machon Raila Odinga e gwenge mabondo. Jakom mar ODM kendo Governor ma Homa Bay Gladys Wanga nochwalo kwayo mar loko nying alap mar Talanta Stadium Raila Amolo Odinga Stadium. E nyasi mar jamhuri mane obagi alap manyayo kawuono. Governor ma Nairobi Johnson Sakaja bende ne ok owe chien kwayo makamano. Kano wuoyo nyasi no, Sakaja nokwayo jatend piny mondo omi nying alabno ma igero e boma ma Nairobi nying mar Raila Odinga International Stadium kwayo mabende jopiny nosiro. Tunajua kwamba mwaka ujao sherehe hii itafanywa katika uwanja mpya wa Talanta ambayo unaendelea kule Lang'ata Road. Sijui kama utatukubali. Na sisi kama watu wa Nairobi tunakuomba uwanja huo uite Raila Odinga International Stadium ili kumkumbuka baba wetu ambaye alituacha. Kwayo no ne ochopo e it jatend piny William Ruto mane olieko ni alabno ma igero kendo igeno ni biro rumo higa manyien biro mi nying mar Raila Amolo Odinga International Stadium. Jatend piny noparo migosi Raila Odinga kaka jalno mane okedo ne demokrasia pachoka kendo paro mar luongo nying alabno e nyinge en paro ma osiro. Na nimesikia yale gavana wa Nairobi amesema ya kwamba ile uwanja wa Talanta ipatiwe jina gani? Ati mumesema ipatiwe jina gani? Mumesema ipatiwe jina la Raila Amolo Odinga International Stadium. Nimewasikiza na tukikamilisha tutafanya hivyo. Alap Talanta Stadium kotiek ger to biro ting'o ji 60,000 kwan man malo mogik kipimo gi pe mantiere pacho ka. Jatend piny bende nosingo ni alap manyayo mane obagi e nyasi no bende ibiro med losi motelo ne tuke mag pinje Afrika higa mar 2027. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi.
Nyakoromogi koluore koda mano nitiere ote kama bende or kod duond burano mar ODM kotenore koda wach makamano kama bende koro duond burano ero wacho ni girwako kendo giduoko erokamano ni lendo mogolo kod jatend piny William Ruto e nyasi makawuono mag Jamhuri mabende koro nyiso karachiko mar mondo mi alap mar tuke mar Talanta mondo mi nying mar Raila Amolo Odinga Stadium mar chiwo luor ne mosenindo Raila Amolo Odinga kabende giwacho ni en gino mabende koro omulo chunygi kaluwore koda okang' mabende jatend piny okawo mar mondo mi odhial Raila kaluwore koda tich manotime pacho kam mar kedo ne demokrasia kedo mar riwo lwedo kata mar riwo jopiny ma pacho kae. Bende giwacho ni jatend piny William Ruto oduoko kata otimo kamano kagiduoko erokamano mar wacho ni mondo mi olok nyinga lap tukeno mar Talanta kendo en gino mabende biro dhi kare e weche mag rito ratiro mag chike ma pacho kam e kind weche mamoko. Nyakoromo gimano ote kanyo mowuok kuom jakom mar duond bura mar ODM e pacho ka mano bende en gavana ma Homa Bay Gladys Wanga. Nyakoromo gikawo kamano wadwa ni mondo mi wadhi nyime kod weche manyien. E kindeni ma piny Kenya ingo higni 62 chakre ne oyud loch kowuok e lwet jowagunda, familia mag rowere mane owito ngimagi kaachiel kod mago mane oyudo hinyruok e kinde ng'anyo mar sundo piny owacho e dwe mar auchiel mar higa mar 2024 okwayo mondo non mapiyo dwaro mar chwalo negi chudo. Familia go yango ni gionge kod kwe kata mor amora kaluwore ni piny owacho oloko negi ng'egi. Sharon Ong'awo noloso kod moko kuomgi kendo ma e ywakgi. Higa achiel gi nus tok ng'anyo mar Gen Z mane sundo piny owacho. Anyuola mag oganda mane wito ngimagi e kinde ng'anyo makamano ywago reyo kaluwore koda tho mane ojuko nyithindgi. Phoebe Maina ma en min Kevin Odhiambo, achiel kuom rawera mane wito ngimane e kindego pod medo paro wuode. Nyathina Kevin notho kanodhi romo papers mag computer ir friend ne roundabout mar parliament pan kadhi parliament kanye mano ogo toke gi dhubutu sije I don't know gino kakiluonge mano ogo toke motho na winjo wacha around saa 2 otieno. Phoebe wacho ni dine nyathine ok owito ngimane. Sani dine ngimane nitiere gi lokruok. Kaka an ni aonge namna aonge gima nyalo timo umiya mana kony gima nyalo konya an gi shida Nairobi ng'eni kidak to nyaka ichul to pesa ne maonge mucha bose rumo kanyal tiyo mang'eny sani nyathina ne mana expect nyalo konya koro dhi moko konya onge ng'atwa manyalo konya. Bende ne oyudo thuolo mar loso gi Dennis Wanjiku, rawera manochiel tiende gi magina e kinde ng'anyo mar dwe mar auchiel mar higa mar 2024. Dennis oparo kaka masira ne ojuke. I was shot in Nyahururu town, so hapo nipo nafanyanga kazi, and when I was shot I was rushed to the referral hospital, Nyahururu referral hospital. Later on that night my condition got worse, and then I was referred to Kenyatta National Hospital that night. So I stayed there, and I went under 7 surgeries. So, and then on the 8th one, they agreed that I'm going to be amputated, and I lost my leg. Dennis le Rashid Nade mosebedo kokadhe kaachiel gi kwayo mara ne piny owacho. Kutoka niliuzi mguu sijakuwa nikienda hustle venye nilikuwa naenda kwa sababu si ni watu wa jua kali, and then kazi inakuanga tu kubahatisha, and then sasa unaona sasa uko na mguu mmoja hadi unaenda kwa mtu kumuomba kazi, and then anakuambia like mwanze haiwezi kwa sababu anaona like atupute yenyewe uko nayo compared na mtu mwenye ako na mguu yote mbili si the same. Kutoka tushutiwe tuko tunafightia justice kwa sababu hakuna venye unaweza sema like umeshutu mtu with no reason, like huyo mtu alikuwa anafanya peaceful demonstration and then unakuja tu kumshoot ovyo ovyo, so you are fighting for justice. Min Erickson bende yango ni pile kapile nyako ne tipo mag nyathine e simba ong'we yamo. Eric namuonanga kila siku, njoo unajua nimeshika simu yake, namuonanga kila siku, hata saa hii nikifungua anaweza kuonyesha, na sira langi bila kuona video zake mimi venye alikuwa na dance. Moko kuom wede mag anyuola mane wito ngimagi e kinde ng'anyo mar sundo piny owacho manochoko rudi chieng' kawuono wacho ni gin gionge mor kata bed ni piny Kenya to hingo higni 62 kawuono tok loch kowuok e lwet wagunda.
Kusema kweli watu hawajatusaidia. Hakuna mali IPOA wametusaidia. IPOA ukienda kwa hizo ofisi zao leo, kesho unashinda unapelekwa hivi, unarudishwa hivi, au kuja sign makaratasi hapa, andika siwe hapa, peleka barua pale. Hakuna mali yao wametusaidia. Hata kama justice haiwezi patikana, ng'ang'aneni wale kina Khalid. Ng'ang'aneni. At least roho itulie. At least roho yetu itulie. Tuone tumesimamia, tumejulikana. Ule mtu ameua mtoto yako na uliwa. Usipomuua anaomba msamaha na amenyenyekea vizuri. Si ati kama president wetu Ruto amesimama katikati ya watu ati mimi nitawalipa sijui nini. Hapana, unanyenyekea, unakuja unaomba, naita wamama wale wamepoteza watoto na hao vijana. Unaongea na hao. Unaomba msamaha, unanyenyekea vizuri sana. Magi dutote timore ekinde madoho mapachokai. Ne ochungo dwaro mar piny owacho mar timo chudo ne anyuola mano yudo hinyruok kaachiel kod mago mano itongi magi. Doho ne oyango ni en ataro mar chik mondo piny owacho ochuga put mar nono chudo makamago. Kating' makamano owinjo non kod riwruok mochung'ne ratich oganda KNCHR. Bura makamano ibiwinje e nyim doho chieng' tarik 20 mar dwe mokwongo mar higa manyien. Sharon Ongao, Ramogi TV. Erokamanya Sharon Ongao wadhi nyime kama Jodin Salam maleme msikiti e kardak mama Kongeni kawuono kaka chieng' gi maralam ochuno gi many kama chielo magitime alam magi. Wichbar makamano bende kanisa dwen mama Kongeni kod Malejo Maria makanyo ni godo motel ne Jumapil tok mukuondegi mag alam e muko ma sirikal time kardak no. Ochieng' Elvis ni kod mathoth. Mago jodak moko mama Kongeni mapod temo rakore kod obila ka gidwa joma muko kuondegi mag dak mondo owe. Kanisa imebomolewa sahi hata sijui niende wapi. Mungu wangu. Naomba President Ruto, kwa nini umetufanyia? Kwa nini makanisa imebomolewa? Kata kamano, buldoza medo yoro e kardak no moko de od ng'ato kata karalam. Tuko msikitini tunaswali, walikuja na tinga yao. Wakikuja wakaanza na kubomoa kanisa ya SDA. Si tukimaliza kuswali msikiti tukatoka nje kwenda kuangalia. Singo manoket negini kargi maralam okbimuki okochopo. Tok buldoza mosebedo kamuko e kardak mama Kongeni ochopo msikitigi. Wakatuahidi wakasema sisi hatutabomoa msikiti kwa sababu leo ni Ijumaa, mutaswali kwa huo msikiti. Tukawashukuru sana. Sisi tukaondoka kitu kama saa 2 tukaenda zetu nyumbani. Tukashangaa tunapigiwa simu na imamu kwamba tayari doza imeingia na ikabomoa msikiti. Ekinde majo Kenya moko kawuono dhialo di chieng' jamhuri, jodak mama Kongeni to chuny gi medo kuyo ka udi duto mane ging'eyo e kardak no imedo ruomb piny. Imuko osechiwli achiel, imuko kanisni, imuko gimora mora nikech idwa gere affordable. Achako ka wacho ni affordable wano kwadagi. Lakini dong sirikal bede ng'iye list mane wan godo cha. Omedo ni notice mane omegi korka ochakore ka giyuak ni okas muko no kendo notice pokorumo. To gindiko no barua ka giwacho ni gimiwa notice mar 90 days. Mang'iso ni en dweche 3. Notice manomiwa ne notice mar dweche 3. Dweche 3 notice ne chakore Desemba tarik 1. Kawuono kaka wawuoyo sani wane tarik 12 Desemba. Poko kadho kata nus mar dwe achiel. Nus mar dwe achiel. To kori darowa. Bathe matin bende kanisa machielo Malejo Maria chunygi omoko kama gidhi lame Jumapil kochopo. Kagiwacho ni negisechwalo ywak margi to duoko magiyudo en mana tinga mamukono. Wakwayo sirikal, sana wakwayo President Ruto mondo yie omiwa kama wanyalo leme. Nikech kama nyo waleme pile koro muki. Kata Jumapil mabiro onge kama wabro leme. Lakini tunapochenga nyumba pia lazima tujue kwamba hao wananchi tunapojengea manyumba wanahitaji Mungu zaidi. Kwa hivyo hii program vile wanaiendesha sio vizuri. Koro gikwayo sirikal odonje mondo giyud kama chielo maginyalo dhi mbele gi alam margi. Ute duto imuko
nyaka mago mag lamo, kendo jodak mamoko ngeni nigi ywak achiel kende mondo mi jatend piny William Ruto omigi nafas mar dak kendo mano mar lamo. Ochieng' Elvis, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nya Elvis Ochieng'. Ageno ni winjo mar jo alam kata jo lamo ibiro winji kendo do thuolo kama ginyalo chokore. Kao kamano wadhi nyaka kaunti ma Kisumu kama kaunti no riwore gi counties mamoko e ingo nyasi mar 62 mar Jamhuri e pacho ka. Kane otelne kod County Commissioner ma Kisumu Benson Leparmorijo. Nyasi no mane oganda manoke mane oyuorie kipimo kod higa mokalo ne okawo kore kod twak ewi weche dongruok, arita kod bero ohala. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Kane giloso e nyasi mane obagi e lap ma Jaramogi Oginga Odinga e boma ma Kisumu, MCA ma Market Milimani Seth Kanga ne okwayo mondo jiw arita kwe kinde nyasi mar Christmas kod higa manyien. Tunaenda kusherekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya. Muhakikisha ya kwamba usalama katika kaunti yetu, usalama katika mji yetu imeimarishwa ili tusipate mambo ya utovu wa usalama wakati wa Krismasi na wakati wa mwaka mpya. Let us comply with the law. Kuanzia Monday nitawashika mpaka tumalize mwaka. Tafadhali to reduce mambo ya accidents kwa barabara. Wach mar arita kwe emani obedo twak maduong' e kindeni ma oganda ochomo nyasi mag sikuku ka koro ikwayo jopiny mondo oritre kendo neni arita kwe ok obiro rochi yo mora mora. All criminal gangs have been outlawed. So hakuna criminal gang, hakuna guna ameruhusiwa kuoperate katika nchi yetu. So I want to sound this as a warning to them that their time is up. Sub-County Admin ma Kisumu Central bende ne otielo ni tend county ma Kisumu osegolo chike mong'ere ni trade policy mag timo ohala mabiro konyo e tayo kwe e chiche kaka yor nyayo ohala, wach mane osir kod County Commissioner. There is a trade policy that has gone through public participation about 3 weeks now. That policy, once it comes, ile maneno mimi naonanga pale Kubuya haitakuwepo tena. Those who may have looked at that document, you will see it. We are not going to have that kind of nonsense. So ni serikali kusimamia hiyo soko, watu watateuliwa sio kuchaguliwa. Kusi kuchaguliwa sasa mtu anajigamba kwa sababu ya ile pesa kidogo anajitafutia kuleta furugu katika Kibuye ama ile market ama bus park. Na mwenye atakosa basi sheria itachukua mkondo wake. Etwak mar Gavana Nyong'o mani osom kod Ward Admin ma Kisumu Central Peter Abiero ne oyango chenro mag dongruoge moting'o bero yore thieth, puro chele, ohala e kind mamoko maoko ni dhi ting'o Kisumu malo. My administration has remained steadfast in delivering the promise of devolution, and that is improving healthcare, boosting food production, strengthening early childhood education, and expanding technical and vocational training, among others. We are promoting Kisumu as a regional hub for tourism and business. On 15th December this year, we will launch a daily flight from Kisumu to Entebbe. Kata obedo ni igani, jopiny manok kende emani oyuoro e nyasi mar Jamhuri e kaunti ma Kisumu. Kwayo maduong' ne oganda en mondo girid arita e kinde nyasi mag Christmas kod higa manyien. Sikukuu isiwe sikukufa, iwe sikukuu ya kusherekea na kufurahia. And we must respect the sanctity of life. Tunahitaji tena sikukuu ingine ambayo ijayo. So siku hii sio mwisho. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kawo Kisumu wadhi nyaka kaunti mag Migori kod Homa Bay kama ote mar achiel mar oganda jo Kenya kwe kod dongruok ne opong'o nyasi mar Jamhuri mane obagi kaunti ma Migori kod mano ma Homa Bay. George Juma nigi mathoth. Oganda gwenge ma Kaluo ne kod jo Kenya mamoko e ingo nyasi mar Jamhuri Day mar 62 nyasi manobagi gwenge mopogore opogore e counties ma Kaluo. Moko mjitelo mag siasa bende ne ochope nyasi mar Jamhuri mariore kod jo Kenya mamoko e ingo odiochieng'ni. Kwan oganda mane ochope nyasi mane obagi gwenge mopogore opogore nenok.
E kaunti ma Migori, gavana ma Migori Chileyako ne oteno kamishona mar kaunti ma Migori Kisilu Mutua e nyasi mar jamhuri, nyasi mane obage lap mar skul primar mar Kadika e sub-county ma Suna East. I hope this fifth chapter of or fifth edition of Piny Luo and the cultural extravaganza that we are enjoying or we are practicing or we are inviting people to in Migori County will be productive in making us cohesive as a people. Tumeongea mambo ya kujikomboa kiuchumi. Kujikomboa kiuchumi kunaanza kwa mawazo yako. Mawazo nduni lazima tuweke kando. Mawazo ambayo ni ya kipumbavu lazima tuweke kama tunajikomboa kiuchumi. Ochilo ne okawo thuolo mare kin nyasini mar yango gigo eko ma piny owacho ma kaunti Migori koro osetimo nyaka ne donjo tich higni 3 mokalo. Kamishona ma kaunti ma Migori Kisilu Mutua korka kore ne osingo bero weche mag arita kwe e kinde mar nyasi mar Christmas kod higa manyien. Kabedo koro kwayo oganda mondo time chiegni kod jotend arita kwe. Sisi kama serikali tumejipanga kuwapatia security, lakini pia nanyi mtusaidie kwa kutupasha habari, mtusaidie kwa kufanya kazi pamoja na machief. To e kaunti ma Homa Bay, kamishona mar kaunti no Ronald Muiwawi ne otele nyasi mane obage e skul sekondar ma Yewuoyi ma Homa Bay. Muiwawi ne otiyo kod thuolono mar siemo josiasa matiyo kod rawere e kelo koko e kind romo mopogore opogore. Nakuta watu wanakimbizana kama mbuzi. Watu wanakimbizana tu mitaani kama mbuzi. Watu wanatoka Jackson Kodoyo na mapanga mbio wanakuja tauni hii. Mimi nilikuwa najiuliza kwani niko wapi hapa mimi? Ni wapi hapa? Mchana peupe, watu na mapanga. Na ni ndugu kwa ndugu. Hakuna mtu ametoka nje. Mbona mnashikiana mapanga? Na mnaambia nini taifa hili? Mnaambia nini ulimwengu? Owanyitire moko mrawere ma osebed kai kod josiasa kai tiyo kodgi e rocho kwe. Uhasama umetokana na nini? Sasa mimi mwenye wakukuja nimebaki na shangaa tu. Najiuliza mambo gani haya? Haifurahishi, haileti raha, haileti shangwe kuona vijana wakikimbizana hapa kama mbuzi. Watu waende watafute kazi ya kufanya. Na kama wamekosa kazi ya kufanya, wakuja watuulize ni wapi tunaweza patia kazi ya kufanya. Hii tauni yetu inafaa kufagiliwa. Tutawapatia vifagio waende wafagie tauni yetu ikuwe safi. Wasiseme kwamba wamekosa kazi. Korka kore jagore migaono mar pie kaunti ma Homa Bay Midusi Samuel Alima mane wuoyo e sub-county ma Mbita e nyasi mar jamhuri ne okwat ndarite kwe mondo kotiek sand ma jolupe kaunti ma Homa Bay osebiro kakale nam dolwe e lota pisas mag piny Uganda. People, fishermen call me that they have all gone to Lolwe. They have all gone to Lolwe Island. Yeah? They pay 20,000 and then they are registered by Ugandan authorities. Yeah? They are registered by Ugandan authorities by paying 20,000. George Juma, Ramogi TV. Sachiel gi dakika 31 wakauyo mokwongo chenro en marangi chwelo nyaka Ramogi kikidhi mabora pod waduogo koda weche mamoko. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Royal
Mabati Factory Limited keloni Christmas AUD. Wakeloni mabede mag corrugated kod box profile, brick tile giro mantile nyaka AUD nono maonge chudo moramora. Gochnwa gi nono abirio ario ario auchiel adek aboro adek aboro adek kata kit order mari sani e www.royalmabati.com. Edwe mar Disemba, sama piny dhi mos, kendo joot chokore kanyachiel. Wagwelou mondo udoge tudruok gi gigo madwarore moloyo. Dwe mopong' gi puonj makonyo ngima joot, rieko mar bedo gi ot motegno, kod weche makelo geno kod winjruok. Nyasaye manochako ot, ene mogere, ene morite. Bang' bedo gi God, bed gi understanding, humility, weruok richo kata forgiveness. Avoid living in the past. Weuru mondo waweru wende mag Injili, mar jiwo chuny kendo miyo chunywa bedo gi mor. Injili ngima, Sabato ka Sabato, chakre saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course, ngeso ka ngeso nyaka mngajum chakrisa ngwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course, Hilo bwana. Chenro en Thunda Kuma. Wewe, twende. Hey, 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 hey. Leo tunavunja kitanda. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. Ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Machiegni kendo e seche ma kwan welo mathoth timo limbe Mombasa e nyasi mopogore mag Disemba, jotend arita koro jiwo welo mondo tang' gi moko kuom jomibadhi mawuondore ni manyo jolimbe magawa to kod ute budho magibobede ka gichopo e gwengego. Magi ne owach gi County Commissioner ma Mombasa makoni obila mag okwach kich tima pedha mag jomibadhigo mikoni osebedo ka tiyo gi lony mag mbui e choko omenda kuom welo magiwuondo ni gin kod ute budho kod nindo Mombasa. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. En nyasi mar Jamhuri mane obagi e alap Machangamwe Mombasa. Kai, County Commissioner Mohamed Nur ne okoni sani gijiwo arita to chutho ne welo matimo limbe bang' yango ni nitiere jomibadhi masani ohonore ne timo bookings e yor mbui kendo uso thuolo mag udi kod hotels maonge. Na tunaendelea kuhakikisha kwamba iko usalama. Mnaambiwa ya kwamba hoteli zote zimejaa, manyumba zimejaa, na tunajua kwamba kuna wale watapeli pia wametapeli watu. Wengine wanasema wako na BNB, wanadanganya watu, unabook online, unakuja unapata hakuna nyumba. Kuna wengi wamefanya hivyo, lakini watu wa DCI wanafuatilia na polisi. Naomba wa Kenya, brace yourself for tighter times, kwa sababu wale ambao kwamba ni maadui wetu ni sisi wenyewe kwa wenyewe. Hatuna maadui wa nje. Maadui tulionao ni sisi. E nyasi no mano yuorie kod dhano buora ne bende okoni gidhi nyime kod tima pedha mag kweth jonjore mosebedo ka monjo kendo kwalo jodak ka gimanore gi bete kod pelni.
Leo asubuhi peke yake wameshika watu 36 huko Kisauni. Jana walishika wengine Kilikoni, kuhakikisha kwamba vijana ya mapanga, mambo ya panga tunasahau kabisa, na tutaenda kudhibiti kuhakikisha kwamba hakuna mtu atajaribu kusumbua watu hapa Mombasa. Na juzi rais aliweza kutoa agizo la wazee wetu wa mitaa wapate stipend ama kitu kidogo. Kwa hivyo vile vile tunamuomba rais, kando na wazee wa mitaa kujitolea, pia vile vile kuna community health workers ambao wanajitolea pia waangaliwe, angalau katika kazi yao kujitolea waweza kupaa kitu ya kuweza kuwatia motisha. Jaod bura majomvu badi Twalib menachiel kum jotelo mane ochopo nyasino ne ukoni dwaro nitiere mar piny owacho rakore gi midhiero mar pi mokoni okwako gwenge machangamwe kod Jomvu. Arita ne bende gikone gijiwo dho wedhi to chutho e sechegi ma oganda makwar yuore kuonde go mar goya bal to kod tongona. Hii maneno ya kuambiwa hatuna source of water mpaka tuchukue mzima, miaka 62 tuangoja mzima, hiyo mbovu iko wapi ambao utaweza kupata? Kwa hivyo sisi tunkaa kwa muda mrefu. Serikali ikiwa water source haitoshi, waamue kuchimba visima kila wodi vya kutosha ili watu wetu waweze kupata maji. Ikifika jioni saa 12 tunahakikisha tunapiga frimbi, kila mtu anatoka kwa bahari. Hatutaki mtu yoyote kuzama kwa maji ama kuumia, na tumeambia watu wa hoteli wahakikisha kwamba wako na lifeguard kuona kwamba hakuna mtu anapoteza maisha kwa mambo ya swimming pool. Iseche gogogo, gavana ma Mombasa Abdul Somad Sharif Nasir ne wuok tung' mosuogi moko kuom jotelo mokoni temo kwedo winjruok manyocha piny Kenya oketo gi piny Amerika mar temo bero weche mag thieth e pachoka. This notion of everything that we do lazima kipingwe. Sasa wewe utapata faida gani hawa community health promoters wasipolipa? Utapata faida gani hawa vijana wasipopata ajira? Utapata faida gani mji wetu ukiwa ni mchafu? Utapata faida gani mambo ya maradhi yakiweza kuongezeka katika Kenya hii? Hakuna shilingi lile ambalo kwamba limetoka kutoka kwetu. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Edwe mar Disemba, sama piny dhi mos kendo joot chokore kanyachiel, wagwelou mondo udoge tudruok gi gigo madwarore moloyo. Dwe mopong' gi puonj makonyo ngima joot, rieko mar bedo gi ot motegno kod weche makelo geno kod winjruok. Nyasaye manochako ot ene mogere, ene morite. Bang' bedo gi God, bed gi understanding, humility, weruok richo kata forgiveness. Avoid living in the past. Weuru mondo wawer wende mag Injili mar jiwo chuny kendo miyo chunywa bedo gi mor. Injili ngima, Sabato ka Sabato, chakre saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach.
ain't never seen the type of show we about to show ya. Nyithindo, wachopo ikinde nyasi. Torogo mar nyithindo kelo ni mor, tuke kod gik moko miwuoro kinde duto mar higa. Wan gi sigendni mabeyo. Jo sigana ganwe. Tuke mamit kod welo makende. Tablets checks. The internet checks. Kikibari ne chenro mora mora mar rogo mar nyithindo. Chakre wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Mana e Ramogi TV. My dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial *811*500# to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Machiegni kendo odiochieng' achiel tok duoko mag penj mar grade 9 KJSEA wuok, thoth jonyuol kod jopuonjre ni kod kikruok matamre gi nono kaluwore ni pod ok gilony kod yo manyien mar chiwo maksi e bulai manyien mar CBE. Jopuonj wak ni temo chiwo ne jonyuol ler ewi duoko makamago ok yot kaluwore ni thothgi ong'eyo gi chenro machon ma itiyo godo e bulai mar 844. Jonyuol go koro dwaro mondo sirkal owuog oko kendo lernegi ewi kama nyithindegi ochomo tok duoko makamago. Mar Kari manitiere boma ma Kisii. Jonyuol mawuok e gwenge mopogore opogore ochopo kam kata obedo ni odiochieng' ma kawuono ne en nyasi mar Jamhuri. Jonyuol gi dwa mondo mi ochiwnegi ler koluwore koda duoko mar penj mar KJSEA manogolo odiochieng' manyoro. Apisi mar japuonj maduong' odich kod chenro maka kod kacha. Ka jonyuol kaachiel kod nyithindegi dwa mondo mi olernegi ni to nyathi otimo nade e penj, ahinya gidwa mondo mi opimnegi kod lai machon mar somo mar 844. Jonyuol gi pod ok olony kod chenro mitiyo godo e chiwo maksi ne jopuonjre e bulai manyien mar CBE. Ok ging'eyo ni weche mag EE1, EE2 onyisang'o, to ma nyisang'o ne ngima ma nyithindgi manyime. Ma ok en wich bar ne skunde mag sirikal kende. E skundi mar Ogembo, waromo koda bende jonyuol ma bende pok owinjo ler malong'o ewi duoko manogolo odiochieng' manyoro. Hata mimi mwenyewe nilivyo naeleza sijapata vizuri. Sasa vile tuko na walimu hapa watatuelezea hiyo tutajua vizuri hiyo inamaliza nini. The other concern they are having is like what are they going to use, what parameter will be used to place their kids in senior school, because we have the STEM pathway, the social science pathway and the arts and sports pathway. Bende ena chidh nade ma oko kwako kaunti ma Kisii kende. E kaunti ma Machakos, Charles Barasa kod Lilian Nyambu gin jonyuol ma bende koro nie mudho kaluwore koda duoko mar nyathigi Amy Barasa. Kweli niliangalia matokeo ya mtoto nikaona EE na imekuwa terminologies ambazo inatukanganisha kidogo kwa vile sisi tulikuwa tumezoea points. Sasa tunaomba serikali iweze kuelimisha wazazi ili waweze kuelewa kwa undani zaidi. Wich bar maduong' machielo en kaka yiero grube mag kit somo ma bende dongere dendo ni pathways ma nyithindgi biro timo kodonje skunde mag senior. The reporting of performance of KJSEA has thus been done from point 1 to point 8, where point 8 is the best at exceeding expectation 1, and point 1 is the least at below expectation 2. Giethuoloni kikruok makama pod dhi nyime kind jonyuol ka migawo mar somo kore jiwo mondo mi owuog oko kendo chiw ler malong'o ewi duoko mag penj mar KJSEA. Nyakaromo gi sa mayo wawang'wa kendo adwa ni mondo mi walor weche manyien mag ang'e chwelo gi kanyo. Sani en saa 1:47 mana kana wasingo koromo kanyo saa 3 wabiro bedo koda wendo ma bende wabiro twak go kotero koda weche mag senior school. Ang'e ni kikruok thoth kendo jonyuol mang'eny nigi penjo
Podin gi penjo inyalo chopo e mbui magwa mar mondo mi bol penjo ni kanyo wang'ne wapenjo lony kata jalony kotenore koda weche makamago. Wadwani mondo mi walore gi kanyo nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Wilson Ochuka.